wakati nilidesign hii project, nilisema ya kwamba hii project lazima iende kwa vijana mashinani. Jatend piny Kenya William Ruto otayo chenro mar Nyota Nyeri ka osingo neno ni omendano okonyo rowere e yore mag ohala. There is a lot of problems, there is a lot of challenges that we are facing in this area. Number one, there are those boys who are selected or who are placed in girls' school. Jopuonjre mag grade 10 ochako donjo e skunde kawuono. We stand with them during this painful time and call for justice, accountability and support for all those who are impacted. Chenro mag ohala ochakore kendo e alwora mane odorofo rumbre piny e kar dak ma South Sea, Nairobi. Machiegni chenro mar kagi kacha nyinga uchieli ma Ochieng' Emmanuel kuku ma duond bura mar ODM ubagoro mo vipingo e kaunti ma Kilifi malalruok e wi okenge mag tego duond burano magitimore kaluwore kod pogruok moko mag paro mosebedo kanene duond bura kama kuom jokanyo osebedo kasundo mondo luong bura mag jokanyo mopuodhi mondo mitim yiero ne jodito e duond burano. Romo no yore kod ogai mar ODM Oburu Oginga, jolupne Jakom Gladys Wanga e kind jodito mamoko. Jatend piny Kenya William Ruto osidho tielo mar adek mar omenda ma jolo dongruok mag uchumi kod ohala e pacho ka ne ojende midendo ni Nyota. Jatend piny Ruto koni pesano ok mi jo Kenya moyiero chung' mar siasa mondo mi olombgi e siro piny owacho to jiwo yoregi mag yuto e tielo mar adek ma Nyota. Jatend piny osidho chenrono mageto jolo uchumi kod ohala ne rowere nyasi mane bagi kaunti ma Nyeri Kabiruini Showground. Mimi sina mengine ila Nyeri mpo. Sasa nataka nimuulize jamaa wa 40 years. Wewe umetoa pesa ngapi kwa vijana wangapi in your 40 years? You know? And unajua kuna watu wanaishi in utopia. There are people who believe 50,000 is very small money. Yes, it is small money to you and maybe your children, but it is not small money to these people. Hakuna pesa kidogo, hakuna pesa nyingi. Pesa ni vile utatunza mahali umepata msaada wa kuanzisha maisha yako. I want to encourage our young people to take whatever you're receiving today as the first step towards transforming your lives. It is possible to start small and grow big. Wale ambao wanaambiwa shilingi 20,000 haiwezi kufanyia chochote kwa biashara. I want you to show them that with the training that you have acquired, that it is possible not only to transform your own lives, but to become employers, industrialists, future captains of industry from that humble beginning of 22,000 shillings. Arachiel men miyo na witongi mane masira mar mach mane wang'o udi auchiel kar dak ma Millennium Mayudore boma ma Diani County ma Kwale. Miyo no majegni 70 ne ogo nduru mane mach omuoch e ode kane pok olando nyaka udi mamoko kata kamane okelo majno mane wang'o mwandu duto e udi auchiel go obila timo nonro e wi wachno. Kutoka hivi kufika hapo kwa mlango yake, tumejaribu kufungua huo mlango, umeshindikana, lakini huo mlango huo nyumba yake ilishashika moto kabisa. Kurudi ndani kwangu kuangalia watoto wangu napata kama kwangu pia ishashika moto. Tumejaribu tu kujiokoa na mlango mwingine huko nyuma. Inauma sana, tumepoteza mwenzetu. Hakujitanza moto mwingine. Afadhali angekuwa angetuambia, lakini hayupo. Naomba tu kama serikali za tusaidia
watusaidie. Watoto walikuwa wanaenda shule, hatuko tu hivi venye tunaniongua, hata nimefanya kupewa na jirani. La kutokea lishatokea, na kwa bahati mbaya tumempoteza mwenzetu. Kwa hiyo cha muhimu ni kuwa izingatiwe kwamba je, majirani hawa wataanzia wapi? Starting from zero kifamilia. Kuna wanawake ama kuna wazazi ambao wako na watoto zaidi ya 3. Bedding zote zimepotea na kila kitu imepotea. Mtu ameweza kuokoa uhai wake peke yake. Chendo magohala osakudugi wange kardak ma South Sea ndalo machuok to korofa ne rumbore piny kendo kelo tho ma ji 2. Johala ostimo matek mar duoko chendo mage wange ka gikedo kod midhiero manokel kod masirano kata bedo ni thoth dukni no yaw mamoko pod lor ka wegi wacho ni rumbruok mar odno ne kelnegi lal mathoth kendo rocho chendo magi. Thoth gi wacho ni gibedo gi thuolo mar chopo dukni gi bang' ndalo 3 tok masirano ka moko kuom achudhe ne okawo thuolo mar turo kendo kwalo mwandugi. Roads have been closed in this section of the city for the past 7 days. Businesses have suffered great losses. This is South Sea Shopping Center. It's a key shopping center for the community that lives and resides in South Sea. But we're happy to report today that majority of the debris has been cleared, the roads have opened, business and life has resumed to normalcy. Still we are not calculate what is the figure of how much is that, but also there from inside stolen cash, stolen also our goods, more than 7 million approximately, but we did not figure out still today. So kindly I request to government, they support to us, they talk with building owner to clear up this everything, so we will continue our business. To the families affected by the recent building collapse, we stand with them during this painful time and call for justice, accountability and support for all those who are impacted. To our association members who suffered immense losses, be it through theft, business closure and blocked roads, we stand together as we look for ways to compensate and avoid such incidents in future. Duol machuni rango chendo mag doho e pacho ka JSC ochako chendo mar goyo kogno jogo manoro kwayo mar mako apis kaka jong'ad buche, doho mar chwalo ywagruok, doho mamalo, doho mar alwora kod lo kaka achiel kuom yore motenore kod katiba mar medo kwan jong'ad buche moromo mabiro chwalo chendo mag doho kaka owinjore. E kinde ni ma jopuonjre ma grade 10 donjo skul e pacho kama ngima, jonyuol ywago pek mar ngima gino mamono gi yudo omenda ma dwarore ne weche mag somo ka giloso kinde ma chenro mag donjo skul dhi nyime. Jonyuol e skunde ma Gesiaga ka achiel gi Kiang'inda e kaunti ma Nyamira lero ni pod moko kuomgi nigi pek ni mar pok dwachgi mar loko skunde ne nyithindgi ochop kare. Kata kamano moko kuom jotend skunde lero ni gibedo gi winjruok gi jonyuol e lai mar chulo omenda mag somo mos mondo nyithindo odonji e skul gi e kinde ni. We as parents, we are having a lot of problems. There is a lot of problems, there is a lot of challenges that we are facing in this area. Number one, there are those boys who are selected or who are placed in girls' school. Now, as parents, we fail to understand whether we are going to buy all the items needed for this boy to report to the girls' school. Like now, there are students who were placed in day schools in Ikimana, Kajiado County. Are they going to report? And these are girls. Are they going to report to Kajiado? Are they going to report to Logijogio in Turkana? Day schools, imagine. We have tried to make sure that we change the schools for these students. It is now, it is not working. The system is not working. Only what we receive is a decline. Ile changamoto tumeona mtoto mwenye nilikuja na yeye ashua mimi sasa
hakuwa ameitwa katika hii shule ya Gesiaga, lakini wakati nimemleta, nimetumwa nikatafuta hiyo barua yenye alikuwa ametumiwa kwa mtandao, na ndio nimeleta, alafu kwa mmemruhusu kuingia ndani. Lakini ile tatizo tumesikia sasa, hatujui kwa sasa tutafanya aje. Ni tukienda mambo ya kulipiwa karo na serikali, tumesikia itaenda kwa ile shule nyingine yenye alitumiwa kwa mtandao. Roslyn Wandigi no yer kendele mo majagoro mari rok majopuonji Kenya National Union of Teachers NAT katom nyabwa bendo yer kendo kaka jakom mar NAT yiro mane otimo dichieng' manyoro. Felix Olo bendo yer kaka jakeno mar NAT Badema Migori. Jochung'ne jopuonj ma Kenya NAT Badema Imbo ma Kenya Masi Mudhoni mane ochopo yiro manyo bage skul primary Manyamome e sub county Masuna West. Opuoyo jopuonj kuom timo yiero ma kwe ka ojiwogi gi jotelogo mano yier mondo mi gimed keto maino e kedo ne ratiro ma jopuonje. Migori NAT branch elected their executive secretary, their chairman, and the branch treasurer unopposed. The other members of the steering had very stiff opposition. Therefore, today the teachers of Migori have spoken through the ballot and have elected the leaders that they believe in, the leaders that they have confidence in. We, as the Kenya National Union of Teachers, are very proud. The elections were very fair. They were credible. We are very proud of the teaching fraternity because of what they have done. We want to request for those people who have lost. Today you have lost, and tomorrow you may soldier and get an opportunity. Migori branch, what is important is the unity and unity of purpose. As Kenya National Union of Teachers, the leadership, we are going to work with them. I know there are men and women who are capable to do the work, and we just say that we are going to make this Migori branch greater and greater again. Mine ma osebedo ka kale chied Nadia Lweta nyuola bang' wito chuogi sani medito fungro ko kale sir memiyogi kod irok metaya kod apis jagore migawo mar Rita Raymond Omolo. Tachende bo chenro mong'ere kaka Widows Empowerment Pitalis Ogendo koni chunogi donjo mar konyo mondo lietego yudo ratichgi ahinya to weche mwandu ma chuoge masamore mayogi kod anyuola kalore ma kuomgi onge kod ng'eyo ewi ratichgi. Gero bende okoni moko kuomgi giyonegi lo kendo gigeronegi kaka yor gologi e sand ma jukogi bang' tho ma chuogi. Jasuna Leo Evelyn na chora no tho 2015 kana otho kana ike otieko dwe achiel yuora no goya ka nyimine na obiro nena magi monyisa ni pesa magi wena go nyaka rum mokona ni okodwa nena dalagi bang'e na biro sori nadak gi nyathiwa machogo adak kode kuom higni 10 mane mar 11 to ago erokamano nkech min Kriside we wuoyo ni Dr. Raymond Omolo nitie e isorika dok ang'eyo be dok ayudo ber mayudo ni. Dr. Raymond Omolo ong'iewo na lo siling 300,000 ochako gero na ot. Cases mag udi to ng'eny nikech most of these widows gisiko ka gikwayo ot nikech kunde magidake ok gidak maber. Cases go to ng'eny and udi mosegero be ng'eny kabisa. Manda kaka nwachako gini man nwachake higa mar 2023 kane sirikal mar William Ruto nodonje telo kane oketo Dr. Raymond Omolo tich. Ane mokelo e giko mar miweche manyien e chenro mar Kagi Kacha sa achiel mar odhiambo kod sa 3 mesa makao kendo kayo ni weche manyien biro kelo ni weche mamoko mathoth monon modo molu e yo makare. Nyinga Ochieng' Emmanuel.